kuom pinje yore mag tudruok en achiel obed ni en mar lony kata maching gimoro amora dwaro tudruok eka mondo mi gitiyo makare kendo mapiyo. Limbe mar jatend piny e gwenge ma Nyanza, ere kaka onyalo yawo tur oganda Nyanza, ere kaka odhi yawo ne oganda Nyanza, nikech Nyanza ka samoro en miriambo kata en adier ne osene oganda ma wuok e alwora mar Nyanza ahinya osebedo kiwacho ni ok gisebedo ka gitiyo maber gi nam maduong' manitiere but kuonde ma wadakie, kendo wacho ni oganda jo Nyanza ok ong'eyo ohala ahinya. Limbe mar jatend piny gi gik manowacho ni idhi chuogi makoro waneno ka samoro dho wedhe ma meli nyalo gowe bedo mang'eny ma be yudo kamoro nitie, wacho ni samoro bende moro nyalo bedo yo Migori kocha ne kamano Kisumu cho nosegere moro Siaya bende nitiere gi dho wedhe mamoko. Ere kaka ma nyalo koro keto oganda luo mondo oyawre ne dongruok kaachiel kod tudruok mag ohala gi pinje malibamba? Abro chake George wacho ohala komondi. Yes. Nikech sani ohala no e yo ma ji nyalo konyorego. Ing'e ni ndalo mane jo wadhi skul wasomo mar mondo mi oyud tije, wati tije mwade tai, wadhi wako suit, wadhi office, watiyo imiyowa msara. To sani e kit ngima ma sani to chuno nyaka ji timo ohala. To ohala ni nitiere gimoro mitimo ma nyaka bedie mondo ohala otimre. And ohala en kaka Kisungu wacho ni movement of goods and services. Mago nyaka akacha madhika mondo koro kiloke pesa. Kinyalo paro kane jaduong' Raila ochung' apani ne 2007. Mano chiwo manifesto mare. Mano wacho ni namba 1 en ang'o? Infrastructure. Namba 2 en ang'o? Infrastructure. Namba 3 en ang'o? Mane gima ne Raila wacho ka. Weche mag tudruok gi. Weche mag tudruok. Very, very important. Mane momiyo ineno ka koro waloso weche mag tudruok kitiyo kod nam kelo wacho ohala e yo mayot. Iwinjo ka nyawadwa wacho ni en gima yot mondo misani wakaw kata mana million liters gidene million ariyo mwanyalo golo ka water kocha wayud revenue. To tudruok en gima muhimu nikech president nyoko launch mana weche mag nam kende. Nyo o launch bende barabeche moko mowinjo bedni timore. Moko no chaki to kwamo kaka ma Ambeta, Sindo, Sori, ginene Magunga, Sori. Mfangano bende nyo olosonwa ndara moro kanyo ma 53 kilometers. Kuon mamoko bende oyawe ndara. So oken nam kende. En kata mana tudruok mandarani. Onge kaka nyalo timo ohala. Kata mana e weche mag computer ka. Mondo mi succeed e weche mag computer, tudruok mar computer kata mana mbui. Nyaka ibed gi gimiluongo ni tudruok infrastructure. Magolo wach ka, tero kanye, tero kacha, e koro ka bende wachno donji. Miyo e seche makoro President Ruto okao ni wach tudruok no en gima muhimu. Ma oloso daraja ma Kindu Bay, oloso daraja ma Homa Bay, oloso daraja ma Mbita. Bange owacho ni gibro biro loso daraja ma Mfangano, ma Sori bende hapa ni nyaka Miuru. Mano bende biro kelo tudruok mayot. Kata koken ni dhano ma biro tiyo kode nikech dhano to bende tindo hero matoka dhi mapiyo moloyo meli. Misike madongo makamoro ok nyal kalo yo machiegni mayot bro kalo enam kamano to bende bro medo kelo yuto mag pesa madonjo manyien. To bende bro yao piny mar tourism nikech in onge chieng' mane seidho meli ngimani mano tadieri miriambo pok idho meli. Koro imbi bro yude thuolo nikech ya yo Migori kucho kuno kidhi Migingo kuche koro kinyalo idho mna yie. To wan bende wabro yudo thuolo ma tourism. Kata winjo jok ma complain go. Mano bende opportunity gimbe gi ai wi got kanyo gi bie nam gi nikech giluoro yiedhi matendo gi. Koro idh meli ibedie iye. Wabro bet nyaka gi meli minyalo dake juma achiel. Ini daka i meli ka iluokuri kata opira itimang'o igo e meli ka. Ma ini chiema mago meli ma iluongo ni cruise. Ma dhi Uganda, dhi Tanzania, dhi kanye unu daka no e nam ka. Mago gik ma uwinjo bed ni timore e pinje mamoko
gitimore. Mamiyo limbe manyo jatelo biro mondo mi omed chwalo kech magi to projects mane osechaki ok in gik manyien to mano bende kit telo madwaro ineno Bati yes sama nyo